Sirikal Kaunti ma Nyamira ochako ayanga chenro machiwo orak mar tich ne jotend migepe kaachiel gi jogo ma bende tiyo e kauntino. Kanoloso e kinde nyasi mar keto koke orak ma kamago mane obagi apisi maduong' mar kauntino e boma ma Nyamira, Gavana Amos Nyaribo nolero ni gibiro tiyo kod orakgo e nono kaka jotije mag sirikal tiyo. Nyaribo ne jotij sirikal ma ok tim tijegi e rang'iny madwarore, kolero ni osefwenyo ni thoth jotijego chopo e kuondegi mag tich modeko. Nyaribo nowacho ni ibiro thich oko jotije ma bende ok osebedo katiyo e yo makare. Unajua msipofanya kazi yenu wananchi watanifuta kazi, lakini kabla hawajanifuta nitakuwa nimewafuta nyinyi. Mwelewe hivyo clearly. I have to protect my position, so you also protect your position. Sitaki kuona absenteeism anymore. You guys who have signed this contract continue delivering services to the people of Nyamira. So we want to give a fair deal to the people of Nyamira. And you're the only people who can deliver that. Let us work hard for the people of Nyamira. Let us do the right things without being supervised, without being watched by somebody. When you are doing the right things, even God is pleased and He will bless you. Nengo mar mauta medore pachoka ka jatend migao machon ma lwenyo jinwa